Familia makwan gi oheo 120 gwenge ma location ma Ogongo Lambo West mantiere Suba North. Koth ma osebedo kachuo osekelo negi chandruok ka thoth utegi mag dak bende sani odong' ka oketho. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mar midhiero makamano. Kachuo gwenge mopogore pachoka osekelo pek ne jopiny gwenge mopogore Lambo West kachur bura ma Suba North kendo kelo nyaka tho jamni mapiyo ula oseyuero. Chiro ma Ojawa sani odong' chudho kendo opong' gi pi ka jowala ne osedar e chiro no kaluwore kod piyo ula mane omuomo chiro no kod miere ma bende nitie alwora no ka jopiny gweng' ma Ojawa kotelne kod Grace Otieno ywago pek ma ula osekelo negi. Kama wadake ne wan gi chandruok mar pi. Pi omuomo udi. Ka wachunga ni wantie ndara ka waneno ndara mwachungeni. Lakini kidonje iye ka en pi lilo bende kata sani neno magi mana pi lilo. Wan wadak kama rach. Ma wakwayo ni kony kanyalo yie to konywa wach mar oula manego wani. Puothi otho. Waonge gi cham ka. Jopiny go ywak ni nitie ute mathoth mapiyo ula ne odonje kendo sani chuodhe mopong'o mok ginyal dake kendo kata mana pini ma gitiyogo bende ula ne oketho maonge kaka ginyalo wuotho yo mayot ka kwayo margi en mondo migepe mag sirikal oyie oresgi. Kata barabara mu uneno kun uchung'eni go barabara ma wan go. Barabara okethore. Joma obiro ka loso barabara onge gima giloso. Ma ywak ma wan go wadak marach. Pigni amalo goyo to ywak ma wan go wakwayo sirikal mondo yawnwa wang' pigni omiyo wang' achiel kodhi mwalo mondo kik wadwang' chandruok ma ikwe mwango. Jalup ruoth ma Ogongo Sub Location Wilson Orindo wacho ni koth makamano osekelo ne jopiny lal maduong' kata mane puothe ka jamni matindo madirom 27 bende piyo ula oseyuero ka okwayo sirikal mondo oyie ochwale kony ne jopiny makono. Pi koth ma this season no biro unexpectedly kendo osechwe mang'eny. Kendo dhano no koikore ne pigni nikech naturally kendo normally ji gogo ula but wang'i no biro unexpected. Koro pigni ogando ka gi kamato ma normally is the whole gine ma e food basket ma jolambwe kata mana jochula en kochiek to generally Mbita sub county wan maber in terms of food security. To gi wang'ni puothegi kata kinyalo ng'iyo area ni te piyo ywero. Jopiny ni matek asewinjo ywak gi jamni bende matindo gi piyo ywero kamuting'o diek gi rombe piyo ywero ma as per now aseyudo a number of 27 ma piyo seywero monego. Ka jalup komisona ma Mbita sub county Peter Mutiso wacho ni chigni familia 120 alwora makono oseyudo pek e yore mopogore kaluwore kod masira mar oula bende oserocho chenro mag wuoth e alwora makono. So far seen about 120 households as of 2 days ago, are flooded, the farms are flooded, the business areas are flooded, even the assistant chief of Ogongo, the office is flooded, he cannot be there. The health center of Ogando dispensary is flooded. Then the access roads, 5 of them are rendered impassable due to the flooding. The Kalo Ogando Road, Bedie Ojawa to Kamato Road, Godjope to Kamato, Godjope to Rapora, Malela, Goyo to Kamato Road, all these are flooded. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.